moro boko iluongo na tontabule. Nyathi joka ng'ane. Ketho na dhako bwana, ketho na dhako makata gima nyalo timo. Onge. Uri gima timore. Ng'ade bwa pimane. Bwa pimane. Oketho dhako nade. Omanyino te ketho na dhako bwana, oketho na dhako makia kata na tim nango. Buang. Nyanyo buang temo ya kok makada akian Jaduong tabe de kibiro. Maka koni. Adoni ngadi gibate ko yacha, ngadi ko chitu adin. Koro romo ko diere. Waromo ko de diere. Ngini ine momi ya eri sana. Pesa ni giri donje ba. Aye kodi. Giri donje wa. Ngadi bate kono, ngadi bate kono. Koro de matu ngacha. Latino Roma. Wujo kangane. Kawuono odwa yini serikali yako na macho marefu. Anyise pile ni kawuono ni macho marefu. Ok owinji. Serikali yako na macho ang'owa marefu. Wango kiwoge kata oko. Omera. Ango kendo ya. Omera. Kawuono ichaki duogo bedo. Dadi kibedo. Wangu kane oko. Ango mitako na. Ndako memo Omera ango yoma iketo kudangi. Omera memo ai kom. Jaduong Ga. Una berebe. Ne, alo michano nya. Ndako memo duara. Fanya kazi yako. Aye gitiji. Adani loso na dhako ma serious ma Mana loso. Ko tapo ayego. Omanyino tago na dhako na nyiso gini sani life tech Kenya. Gichalo na dhako ni amanyocha chwe manyocha jiluonga ni wodre pegwe. Sani nge gima timore. Ni amanyocha giluonga ni wodre pegwe. Sani ne kaka yodwe. Anyisi. No yinyi. Oma life mwakale Kenya kate. No yinyi gadier. Oma life tech. Aye kodi. Ne kata ka nyogwang dhako magoya ga pinya aye kodi bwana nyogwang dhako magoya pinya. Nyogwang dhako no nge gima timore. Nyogwang na hero. Ndi mano ochako yweyo ne dhako dhi chiro nie. Nomiyo nyogwang ochaya sani nyogwang ochaya ma bata aye kodi. Gima timore niya miya namba cha. Mission mokadwa ni wa complete kodi maber. Nyisa namba ni cha. 07 07 45 45 40 40 30 40 19 cha ine miluongi ni jokanga. Ma ina yie sani ka japom no luongo ni bongsa kando. Wadonjo ot moko mane gimoro bongsa yiku. Bongsa tu arodho lobanga. Omana rodho. Lobanga. Rikiwa studio.